RAMOGI en thuolo machielo kendo warwakni machiegni mar yudo weche manyien mag OIMORE kokalo e RAMOGI TV odhiambo ma kawuono. Tarik 27 dwe mar aboro 2023 nyakorom gajwang' waikoni mathoth mago moya e counties duto ma pacho ka bende wamile rainya kutendre kod lal mar stima bende koro kelo midhiere pacho kae. Kembe ma ng'iyo weche mag teko stima e pacho ka RAMOGI moro ka moro sayo wadgi. Korom gajwang' bende mago mag siasa jatend piny Kenya William Ruto ni e limbe Mandala Beach e gwenge mag Imbo mar Kenya ma bende koro ntiere fuong'ruok ne oganda modak e Imbo mar Kenya ka koro jatend piny osingo chiro kembe mag sukari. Magi timore kinde ma jo Kenya moko koro wuok oko ka gidwaro kaber chak tim lokruok ka inono katiba mar piny Kenya. Ito bende pen chik no osetimo gimomiyo oganda jo Kenya no kali gi siro onyo higa 2010 koso nitiere dwaro mondo mi lok kuonde moko ma pod ok ochopo kare kaluwore dwach oganda jo Kenya. Bende ngonya korom gajwang' wamenyo ni chal mar skul moro e sub county manya tike county ma Migori bende en skul ma kichako ng'iye gi okonya korom gajwang' nyalo paro ni ogere makare mabirse bende koro pes mag CDF oketi ne counties kata ne od buche mondo mi ger skunde makama kata kamano chal mar Agenga primary to en gino mabende pod mako dhok bati. Mamulo gi RAMOGI ka bende penjo nitie katwak e kind sirikal kod Kenya Kwanza sirikal kod Azimio biro nyuolo lemo koso oyo mabang' jaod Ramogwel John Mbadi wacho ni nitiere gik moko matimore ahinya ne jotelo ma pacho ka ma ok yang ni nitiere chiwruok mondo twagno okel duoko. Maika achiel gi mago mag tuko nyakorom gajwang' waiko ne chenro ni mar OIMORE mana kaka pile to mokwongo magi thunduche. Yuaruok podo kwako bede migepe sirikal ma ochung'ne teko stima ka koro giluore seyo e wi gima nyokelo lal mar teko stima e pacho kama ngima. Sani e sama kende manyaka wapenjre to en ang'o mwanyalo timo kaka jo Kenya mondo walos kwende gigo ma okethore kata ma ok timnwa maber mondo walos gi kendo walos chik mongirore. Ka Kenya koro rwako higni 13 nyaka ne puoth katiba manyien. Kweth jolony moko dwaro ni tim lokruok ne katiba no. Skundi ni onge bench ma nyithindo bede kendo komiti wacho maber ni kata gin pok ging'iewo bench tiende ginyiso wan ni kata pesa ok bi ang'owa e skundi ni. Jonyuol jopuonjre mag Agenga primary e gwenge manya tike ywak e wi chal marach mar skul no. RAMOGI bed thuolo mar tudori kodwa nambari 360 ka yoronwa pachi weche manyien ma waiko odhiambo ma kawuono kata bende inyalo dhi e mbui Facebook RAMOGI TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle @RAMOGI TV KE. Parni magi wamigodo thuolo mondo min bende nyiswa ni in kodwa kendo winjo weche manyien ma wakel ni jaloko mar iluongo ni Elizabeth Otieno. Machiegni nyinga en George Bati. Machiegni nyakorom gajwang' nyinga Lydia Okeyo. Poden gwerruok makoni kod kocha e kind kembe mathedho kendo keo teko stima e pacho ka kaluwore gi ng'ikruok mar teko stima manyoneno e thurka. Bang' migawo mar teko to kod kambi mar Kenya Power siemo kambi mathedho stima ma Lake Turkana Wind Power ni emanyocha ne okelo ng'ikruok. Kambino bende koro tuodhoge ni masindege ne ong'uko teko stima kaka dwarore bang' mach bedo mathoth e dag stima ma ikeyo ne oganda jo Kenya. Korom gajwang' jachung weche magwa Ken Muga chakonwa weche manyien gi ripod ni heyo machal kodma. Bang' midhiero mar lal mar teko stima e Kenya mangima, thuolo mar manyo duoko mar gima nyokelo midhiero no chalo makoro itiyo godo e luoyo seyo. Kambi thedho teko stima mar Lake Turkana Wind Power okala kene ok owinjore luone seyo ni kambino emanyo kelo ng'ikruok e lai mar sitima kendo keto jo Kenya mudho kuom thuolo ma ok tin ne seche 12. E ote mogol koda tend kambi mar Lake Turkana Wind Power, kambino nyiero ripode matudogi kod midhiero no kendo mako chung' ni masindegi nyong'u ko mach mana kaka yor geng'o kethruok manyo inyalo kel kod teko mathoth mar stima manyori kosekunore e dag mach ma ikeo ne jo Kenya. Kaluwore kod ng'ikruok makamano, kambino oyango ni medo siro chenro duto ma iketo mag neno ni jo Kenya oyudo teko stima. Lake Turkana Wind Power wacho ni thuolo ma masindegi ng'ado mach nyori githedho maromo teko stima megawatt 270 ma en atamalo 14.6 mar teko duto maromo megawatt 1855. Kambi mar Kenya Power kanyakla kod jatend migawo mar teko Davis Chirchir nyori koseketo seyo kuom Lake Turkana Wind Power ni emanyo kelo lal mar stima. Kenya Power oyango ni pod dhi nyime kotimo nonro e wi midhiero no.
Midhiero makamano omiyo komiti mar od bura marango chenro mag teko stima oluongo jatend migawo mar chenro mag teko Davis Chirchir kod jata tije mar kambi mar Kenya Power Joseph Siror chieng' tich ang'wen mondo mi gichiw ler e wi gima nyo timore hie. Ma timore ka jatend migawo mar chenro mag wuoth Kipchumba Murkomen to nyo oseriembo e tich Alex Gitari ma en jata tije ma kabad migawo matayo pe mag ndege Thurka Kenya Airports Authority to kod Fred Odawo ma bende en midusa matayo chenro mag rango kaka teko stima tiyo to kod masinde. Ma kaluwore kod bedo ni paw ndeke ma JKIA nyo bedo kod onge mar teko stima kuom seche buora tok lal mar stima e Kenya mangima. Ken Muga, Ramogi TV. Ramogi mane kaka weche chalo pod en ywaruok ng'ama dwa kawo ting' mar midhiero no pok oyudore. Kata kamano wageno ni weche biro bedo kare. Ka piny Kenya hingo higni 13 nyaka ne puoth katiba manyien, kweth mar jolony kod josomo koro jiwo dwaro mar timo lokruok ne moko kuom pend chik manitiere e katiba no. Kotane gi okil mar weche chike Profesa Pielo Lumumba gidwaro ni tim lokruok ne katiba e yo ma jo Kenya duto yudo e thuolo mar chiwo duondgi kokalo e ombulu no mar paro. Kaka jafwambo mar Walter Nyambaga lero, kuonde ma gidwaro ni mondo timie lokruok oriwo bidhruok mar jotelo, kwan jotelo, duol matayo yiero IBC, loch gwenge e kind weche mamoko. E kinde moganda jo Kenya yango higni 13 nyaka ne giyud katiba manyien, e kweth moro mar jolony kod josomo midendo ni Eminent Kenyans owuok oko mar chako chenro mag rango e kendo goyo kogno lokruok mag pend chike mag katiba. It is normal that constitutions are relooked into 10 years after. We have been grappling, leaders have been talking about it. The issue has been who's going to bail the cat. And we are here on behalf of Kenyans to give it the oomph that is definitely needed to take us forth. Kagiloso kod ute mag fwambo karene boma Nairobi, kotelne kod okil mar chik Pielo Lumumba, mane obelo wach kod Ramogi TV tenge, okoni dwaro nitiere, marango katiba mabiro gwelo pach jopiny, ni mar ng'ur nitiere, e gweche mag yiero kod telo. Ntie ng'ur ka achiel gi ywak. Jomoko wacho ni kaka ne waloso pend chikni, ka watimo yiero to gigo ma wadwaro no timre kaka owinjore. Omiyo sani e sama kende ma nyaka wapenjre to en ang'o mwanyalo timo kaka jo Kenya mondo walos kwende gigo ma okethore kata ma ok timnwa maber, mondo walosgi kendo walos chik mongirore manyalo konyo piny mar Kenya mondo ng'ata ng'ata mowuok oganda koganda yienen ja Kenya kendo gigo motimo otimo kaka ja Kenya kendo ber timore nikech en ja Kenya maonge akwede. I am in full support of this popular initiative to actually help relook at the issues that we have in our constitution, and also come up with new ways of dealing with some of those issues. Rirogno wacho ni tiri gik mabeyo bura mosekel kod katiba, kata kamano nire mosenene nywando dho udi manok e pogo lemo mag piny owacho. Ntie gik mathoth mabeyo mosetimore. Waseneno e sidienje mopogre opogre ka pesa ma kinde machon nok dhi ne jopiny sani chopo ne jopiny. Kendo ntie gigo mathoth mwaneno kwang'iyo Kenya, wang'iyo kata mna piny ma joluo dakie, piny ma jakambo dakie, kamna ma jo Kikuyu, kata yawa ma jo Baluhya, kata yawa ma jo Kalenjin. Ntie gik mathoth mwanyalo kwano mwawacho ni gigi timore mabeyo. Kweth mar jolony kod josomo riedo weche abiro magidwaro ni mondo time lokruok mag katiba e kaka telo ne oganda kod bidhruok, rango yiero maduong' makelo ywaruok kod chal mar loso chike kokale od bura, chiwo thuolo maromre mag telo kod rango matut telo mar piny owacho, to koda ka menyo kenge mag loch gwenge kanyakla kod goyo kogno duol matayo yiero kod kiopachoka. Lumumba wacho ni dhi ombulu mar paro biro tieko pek moganda neno ni ng'wano lemo duto ne jaloch e yiero maduong'. Gigo duto ntiere ng'ur ne ng'weni ka ng'ato oseyudo osimbo. To en koro uch mna kaka gweno ma uch gi chind wadgi. To sa ochopo mowacho ni yawa kata joluo kane dhi e dwar chon to gi kichwo lengoga
tidiero kamoro to kata jogo manokowi e dwar bende miye gimoro. Mane gima jopiny ng'ur ni kichwole ngoga to kikaw le duto. Ibende pare ni bat bende dhi kamachielo, oguro bende dhi kamachielo. Mane gima wacho ni wan pinje mantiere ogendni mang'eny maka le ochwo ngoga to jogo mochwoyo ngoga ok ring mna kode ni gin koro gidhi bende gipognwa bat kata wan jolibamba. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wang'iyo mago mag siasa nyakoro mgajwang' wateri nyake imbo mar piny Kenya kama jatend piny Kenya William Ruto osingo chiro kembe sukari mantiere imbo mar piny Kenya. Mago mosepodho kuom kinde malach kendo guro masinde manyien maneno ni chenro mag kembego oduoge wang'e. Jatend piny ne owuoyo e kaunti ma Bungoma kama polo dhi mbele gi timo limbe mar ndala beach kama bende osingo yawo boma ma Bungoma kendo kete ngadho mar bombe madongo kaka yor chopo singo mag dongruok manomiyo oganda jo Kenya e kinde mag campaign mage. E limbe mare mandala beach e imbo mar piny Kenya, jatend piny Kenya William Ruto kawuono nogo tache kaunti ma Bungoma. Ruto noyore nyasi mar lam kama notene gi jotelo mamoko koting'o koda ka governors bura ma imbo ma piny Kenya. Ruto singo ne piny owacho mare biro chulo gope ma kembe sukari man imbo mar piny Kenya nigo gino mosemiyo kembe obedo kod ng'ikruok e chenro magi kuom kinde malach. Ka bende osingo jiwo pur ni yang' e gwengego kaka yoro chiero kembe sukari go. Tumepitisha katika baraza la mawaziri ya kwamba hiyo madeni yote ifutiliwe mbali. I am going to commit public resources for cane development to make sure that we develop cane. Tutaweka pesa ya serikali together with the formula we will have katika kuweka machine mpya ya kusaga miwa hapo. Bende osingo ya oboma ma Bungoma kendo kete rang'eny mar bombe madongo midendo ni city ka bende osingo ya paundege county no makoro biro konye chenro mag wuodhe kod ohala. Tumekubaliana na hawa viongozi ya kwamba ndege kiwanja tutahamisha iende pale Matulo. Matulo si mbali, 15 minutes umefika. Mimi nataka governor wetu anisaidie, enda uongeze 30 acres ijaye eka 100 na ufence. Ukifence na uongeze 30 acres, hii na surrender, tunafanya inakuwa town. Tunapanga maendeleo ya Bungoma hapa, expansion ya city, na tutasaidiana kwa kuplan. Ruto singo bero weche pure county no kojiwo jopur mondo mi omed tiyo makare gi mbolea manengono ni piny ma piny owacho osebedo kachiwo. We are going to eliminate the shame of hunger in Kenya by increasing our production and our productivity, and it is through supporting farmers to be able to produce more. Tunawapatia pesa bilioni 10 ya kusaidia hawa wakulima katika seasonal credit waweze kununua mbolea. No sire gi jotelo bura hinya to mago maya imbo mar piny Kenya duto manonyiso mor margi gi chenro mag dongruok makoro piny owacho singo ne oganda Joabaluya. Umetembea na unazidi kutembea, na yale ndugu Weta amesema kwamba watu wanasema umeweka Kenya on the election mode, ni kwa sababu walikuwa nafikiri ati wewe utakuwa mzembe. Sasa wamekimbia, wanaona the pace you have set is a different pace and we have to move together. Limbe Ruto biro dhi mbele kuom dala beach e imbo mar piny Kenya ka jodak makono ntiere kod geno ni singo go mag dongruok ibiro ketie tim. Wasuru nyakora mogi pod wan manotene gi weche mag siasa. Jakom mar duond bura mar ODM John Badi okone jatend piny Kenya William Ruto mondo olos gi jalupne Rigathi Gachagua we puso weche manyalo goyo piny twak e kind sirikal kod kweth mar Azimio la Umoja Wan Kenya. Badi wacho ni poni Ruto koloso gi Gachagua mondo miyo we puso weche to twak makamano biro bedo ma onge tiende. Seche magi jaod bura ma Kasipul Ng'ondo Were okone twak madhi nyime e kind Azimio kod Kenya Kwanza en mana gir ketho saa kendo ni onge olemo mabiro wuokie. Ong'ondo koro dwani riwruog siasa mar Azimio la Umoja Wan Kenya Alliance owere gi twak makamano kendo gidogi e ng'anyo. Negiloso e romo mane gibedo godo kod jopiny e chiro ma Kijabi mayudore kar chung bura ma Suba South. If you want talks, please tell your deputy to tell his time. He cannot abuse our party leader and yet you want us to talk. What kind of talks are these? We can have been quiet for some time watching the developments in the political space. But that does not mean I am a coward or
kabla hajakuwa namba 2 hata Mbadi ni senior kuliko yeye. Gachagua tulikuwa naye kwa 12 parliament kama mjumbe. Saa hizi ameanzia ku-exchange na Raila Amolo Odinga. Nataka kusema Raila si mtu ya rika yako. Koramoga juang apisas Margarita kwe sub-county ma Kisumu Central onde achiel rachija achiel bang' timapedha kendo makosimbe magong'weyamo. Mago makwan gira mo prang'wen kod ochiko kod computer achiel kadak ma Obunga. Apisago nondhiyo achijno bang' yudo maling'ling kowuok kuom jopiny kendo timo apedha ma gichwe giyudo mwandu ma ichich ni okwal. Koyango wachno OCPD ma Kisumu Central Peter Mulai wacho ni achijno ibiro chwalo e doho kiny. Okwajo piny mondo chopete senno mondo miyo yang mwandu gi kabende ijiwogi mar tiyo machiegni gi apisa mag arita kwe e jiwo arita. Wasura ne nyakwara mogi wang'imo tende kod weche mag somo gi chal mag kuonde somo. Jonyuol e skund primar ma Genga e sub-county ma Nyatike kaunti ma Migori yuago kethruok mag klese ma giwacho ni sani thiro chenro mag somo e sikundno. Jonyuol go kotene gi jakom mar board mar skund owacho ni thoth klese ne oger higni maloyo 20 mokalo kanyaka sani pok klese go olos kendo. Jafwambo marwa Judith Omondi miyowa ler e wi wachno. E rangach mar skund primar ma Genga wadonjo mar chuo wang'wa bang' weche moko liekore ni klese mag skundno thiro somo mag jopuonjre. Oko mar klas inyaweni geno kamoro nyayudore iye mak mana ni kidonjo geno rumo. Kor oto kunyo bugo makite ma iye maneno. Ma i klas ma jopuonjre some. En pap maonge kombe mag somo. Klese man gi kombe, kombe go kwanore. Dierot mar simiti muonyore mos. Kite madongo dongo bende oyiengore dierot. Jonyuol koni mago e kombe ma jopuonjre tiyogo e somo. Kar ndiko blackboard osonyore ka kuonde moko bende osekunyo bugni. Mana gi ndalo achiel to iyawo skunde, jonyuol e skund primar ma Genga ka bende nyithindgi dhi dok somo ka. Skundni onge cho, skundni onge gate, skundni ok ochiel, skundni onge bench ma nyithindo bede. Kendo komiti wacho maber ni kata gin pok ging'iewo bench tiende ginyiso wan ni kata pesa ok bi ang'owa e skundni. Onge chope moro ma Genga kae ma samoro chuno nyithindwa machuo gi nyiri mondo mi oshe acho to ma kelo wich kuot sana nyithindo ma nyiri. Giwuoro kama omenda ma piny owacho golo mar siro somb jopuonjre mag primar dhi e skundni. Wach ne nyithindo ni e skulni nyithindo 500. Nyithindo 500 wang'eyo ni nitie pesa moro ma sirikal go e wi nyathi ka nyathi samoro. Koro wapenjo sirikal ni ere kaka skundni nyithindo nyalo some ka onge cho, onge gate, onge bench, onge classroom. Classroom man kagi nyalo gore kuom nyithindo gi piny e sa asaya. Kombe manolos ka higa 95 ripe mitimo ne gionge kom manyien mosekel. Gikwayo piny owacho mondo med gi jopuonje bende. Giywak ni e kwan mar jopuonjre 500 gin mana gi jopuonj 7 kende. Jopuonj be watin go gin jopuonj 7. Med nwa namba kata ka namba wa nyabedo mede ochop kata jopuonj 10 ka ng'ato nyalo inya support wa ni inda nyang'inwa ndiknwa moko jopuonj moko kata inya konywa chulo PTA teachers. Jopuonjre osebedo e rusa kuom jumbe 2 koro kendo winjo chak doki e skunde tarik 29 mar dweni ma in tich 2. Judith Omondi, Ramogi TV. Kama chielo nyakon mga juang jaod bura Mameru Elizabeth Karamba okone ber ka piny owacho lo migawo mar somo chako chiwo somo mag nyodo ne jopuonjre skunde kaka achiel kuom yore mago mag kedo gi iye ma oyiw kod landruok mag kute mag ayaki e kind rawere. Kanoloso e kar dak kama Igembe okoni kaunti ma Meru otelo e iye ma oyiw ka olero ni obiro chwalo paro mar loko chike mondo chiw kum ma oridore ne ji ma ibiro yudi ka ketho ratich kata rocho ratich rowere kokalo e yore mag hera. Meru County has the 24% of all the teenage pregnancies in the whole country. So you can see how they need the awareness so seriously for them to not get married
early, and that's why we need to do more and more of this awareness so that we can have their mind change, so that we can have a mind change, know that they are very young ones, even here, even younger than 10. I've seen some very young girls here, but it's good to train them from the beginning when they are young so that they can learn that it's nothing profitable to get circumcised. Daka par koda buru nyakura mga juang bangsa dek marotieno chendo eno imorero kamano ko medo kete mana kera RAMOGI TV kata kamano wayo matene kapokwa dhie yo no arwako pachi kacha mondo agoe kodi mbaka winje pachi kotendro gi magi mwai kuno dia maka uono. Ero kamana nyakura RAMOGI kum bedo kodwa kendo yie kwa marwa mondo miinbe ni miwa pachi Morris denga uruka mgudho wacho ni bati gilidia neno malera yenya odaka jotelo ma Western Kenya notimo mar bedo kama jatend piny otime limbe waduto te wasiro mana Raila to kopo ni jatend piny obiro to bende wanyalo yuoro mondo wane kaka wan be wanyalo yuayo mawuok e sirikal mamalo kik gidoga kamano to wan be wayum jochul osuru bati gilidia an sauke mar osiri nyati kaneno malera inya kendo weche manyien biro nwa eyo makare kendo eyo maleo kaindi banano ka Ochieng Omwa wacho ni waneno weche manyien kendo wenjo RAMOGI makare asiro paro mar timo lokruok e pend chike ma pachoka kendo weche mag BBI nyaka koro keti atim kokalo e wach pend chikni. Kasto Wilberforce Otieno Wood North Kanyamkago wacho ni joma chalo kaka Mbade Gini nowinjo chakredo kanda e kinde mag kwano mbulu Bomas of Kenya mondo ne gini koro kik chop kama ochopeni. They should embrace and move on. Gachagua is deputy president. Gachagua is only protecting his office. Momiyo samoro wuoyo kamano kata kamano jotelo mag Azimio bende koro ong'eni koro nitiere gimoro mbele. Makamu wacho ni lokruok mar chike kata loko chik en gima ni kare kendo kaber to loke mondo bi okony kata mana tienge mabiro kik loke sani nikech jotelo manitiere sani. To wacho ni Gachagua to chal ka gima ento to koro nitiere weche moko modiro machalo mana ng'ama thotho pi. Pastor Collins Omondi kantiere Siaya County wachoni oseche kinitiere kodwa kaka pile notice tinga oganyo kantiere Kanyamkago wachoni RAMOGI TV chopo ne girapogi yo makare. Bende MJ Musa Juma wachoni nitiere Kenyatta Nairobi en bende entiere kodwa. Makaluga japenga chiel kantiere Bom Center wachoni en bende ose chopo kendo entiere kodwa e chendo ne kae taneno ka Fred Osuru wachoni singo mathoth majatend piny Kenya singo onego erego to kwongo losie moko bed kaka ranyisi mondo mi obed ni nyalo siem ni ma osetim to ok mana singo kende. Barak Ndama Wood Kadem bende wacho kanyo ni watho ng'e RAMOGI TV choponu kanyo e yo mo winjore ahinya. Bende haneno kanyo ka Faith Mzomo wacho ni school chalo kund dhok to jatend piny pod medo mana wuotho gi weche mag neta. Hono pach Faith Mzomo kabete Boniface Otieno nyawawa wacho ni nitiere Kanyamkago Raila weche gichopo ne geyo makare wacho kanyo ni gin kanyo gemino ginga maraedo wangneno nyakwar nyowaka Jandiru wacho ni Kagana Ndiru RAMOGI TV leri ahinya kaito Pastor Ruto Kevin to wacho kanyo ni embe ntiere kodwa kata kamano wacho ni piny Kenya te kodwa wala mana Nyasaye kende. Kabina noka Lydia Frederick pandiko ni tukurane masome kuro asome atie kedongi wilugo ni Agabo Woodmin adundo kanitiere nyakune got Homa Bay kacha Homa Bay County wacho ni kawuono wuoro ni kare nitiere jaluo mariek moloyo bang Raila Odinga kendo ayie gi paro ma ogor koda Patrick Lumumba mano PLO mabende owuoyo wach mar katiba kod Dr. Mark Matunga. Katiba dwaro ni oloki kendo kadeber to giket paro mar duoko chien tam ma jatend piny nyalo tieko nyaka higni 5 kende kendo chik onengo bedni oriwo dhoudi te mok ni nitiere mana jomoko ma ideo. Nyakwaro kungu neno wa maber ahinya ka nitiere Chemelil OIMORE na biwuod onguta kawuok wang' neno winjo RAMOGI kagin kod mamane gi jaode Angeline kod jadolo Omolo Lem. Kaso Evans Kokoyo from Sigoma I can remember the late Kibaki as the president who maintained peace and political stability through wise leadership and peace. Machonto no sekalo wacho kamano wacho ni Kibaki notemo kelo kwe kendo riwo oganda gi
telo mar rieko mopondo. Korom gajwang CJ Oyugi wacho kanyo ne gin kanyo gi mama gi Monica Tieno gi owargi Tobias Ondiko gintiere kodwa kae to James Bong Snap bende wacho ni Ramogi TV ler maratari aneno wende wuoda kodhe wacho ni en kumoro miluongo na Sembo Oyude Siaya County kumoro miluongo ni Konjiko Village entiere kodwa bende aneno ka Onyanko Gony to wacho na wuoro kaka Agenga School chalo to kanyo kama mjumbe marwa wuoke mano pacho Nyango Gonyo yo matinya Korom gajwang kata kamano bati Kod duogo nyakora mogi purwan gi mathoth e weche manyien mag OIMORE kik idhi mabor. Wakwayo county government ma Siaya mondo konywa gi siro kaka ne gichikowa nyocha gigolowa ka kimuko ka oterwa e bath ndaro oterwa e puoth ng'ato watero jambwa kuro oriembwa kuro. Jo ohand jamni chiro nyamonye ywak ewi chal mar chiro no. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viewsasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viewsasa.com to renew your subscription. Bende gin gisebedo ka girito param maber koso girite. Ka param ne gimor kata konge go. Kata ka ngimane bobedo maber kata marach. To bende kaponi param yudo hera monego beno yudo. Gigo duto te wan nyaka warang maber. Okadwa wuoye wachni. Now it's up to you. You have to decide. Kaponi in ibro yie gi wachni e yo mamuol kata ka in idwaro ni wan wagol lweny. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi. Unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Mujenge kigero tomam nagede nerawani kigoyo mujenge kigero nagede nerawani awacho nati mate na kena uri seme wapi na security nyaralego donge nati mate kata kinine na mutino mondo mi usikize tim mar chieng moro nwadag maber idiyo *860 *418 Ramogi TV kod jothumbe duto. Machiegni kendo nyakora mga jwangero kamano kumedo kete manaka Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Oganda modak e tong' mar Kisumu kod Kericho e gwenge ma Fort Tenan osebedo kodak gi kwe kendo kage chwalo thoth chenro gi mana kanyakla. Dak makama osekelo winjruok e yore mag keny, ohala kod din kod chenro mamoko ma oketo gi kaka joka ng'ato kendo moro ka moro wacho dhowadgi. Jafwambo marwa James Okoth miyo waler e wi jip ma oganda gi chiwo ne jowetegi mabende odak e tong'.
Ana wacho ni ana dake mpaka adwa na tine Nyasaye mondo dhano winji mondo kwe obedi e piny adwa ni mondo kwe obedi emomiyo anyalo wer gi dholuo anyalo wer gi dholango. Masi Adhiambo en jawer mag wende injili. Kinde mathoth otiyo gi dholango kod dholuo e wende mag injili kaka yo makende mar chwalo kwe e kind dhoudi modak e tong' kaka Fort Tenan. E gweng'ni jodak ma joluo wacho dholango kamago mag lango wacho dholuo. Amde enje iyani chege ko ginyit agi aktamir miriende tilili agi sori chege oseri wamu abed gimoro achiel kendo wawuothe iwachi ni waonge ukabila kendo waonge mpaka. Mai biro kalure gi dak e yor kwe mokelo koda ka weche keny e kindgi kaka ta weche din bende gitimo kanyakla. Gikwayo dhoudi modak e tong' mondo osum kit dak margi. Jotend dinde bende kwayo piny owacho mondo oriw pachgi kaka jotend dinde e chenro mar chwalo kwe ne dhoudi modak e tong'. Nyasaye oriwo wan dhok achiel, ibed jalango ibed jaluo, wabed gimoro achiel. Kata kobedo matek Nyasaye biro kadhe kuom gik moko te. Wang'eyo kata ka wan e mpaka mar joluo gi jolango. To gima ntiere kuom mogik wabeduru gimoro achiel, jomopok ong'e Nyasaye to jomong'e Nyasaye olamne jomopok ong'eyo mondo bed gimoro achiel mondo ngima odhi mbele to maendeleo mar pinywa Kenya odhi mbele. Kendo kidwaro kwe mar boda no to wan kaka kanisa okonego ketwa tenge to nekech wan kanisa wan ema wanyalo dhi mopogore gi joma ng'iyo boda kata kaluwore gi kabila wan wang'iye e yo manade ma Nyasaye nyalo yudo go duong' mondo mi oganda odak kaka joka ng'ata achiel. Kagitwak gi Ramogi TV bang' sidho ayanga kanisa mar Mount Moriah Outreach International Church e gwenge mag Fort Tenan Kandege e kaunti ma Kisumu ne ginyiso ikruok margi mar tiyo machiegni gi piny owacho e chenro mar chwalo kwe e kind dhoudi modak e tong' kendo tielo ni kanisa gi piny owacho nyalo tiyo kanyakla e chenro mar chwalo kwe kuonde maliet mag dhoudi hinyo nene. Akwayo ni ka weche gi giloso kaka jochung' piny to giketwa kaka jotich Nyasaye mondo kwe mar wach Nyasaye ma piny ok nyal chiwo wan be wakelie. Sama church and state tiyo tieni gimoro achiel gi Nyasaye omiyo gi teko mar tiyo kanyakla. Ok nyal chung church state bende ok nyal chungi gik moko ariyo gi nyaka kanyakla mondo dwach Nyasaye ochop ne ji te mondo wach Nyasaye kik bed ni onge sirikal be kik bed ni onge. Dak ma Fort Tenan Kandege osenyiso ni ting' mar jiwo kwe kod dak makare e kind oganda ni e lwet jopiny ahinya to dhoudi modak e tong' giwegi. Ka ting' mar piny owacho e kind duonde mamoko mag kwe en mana mar jiwo okenge magiketo e kindgi giwegi. James Okoth, Ramogi TV. Kowuok e tong' nyakwaro magodhi ane gwenge mag Nyamonyi sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya. Johala e chiro mar jamni ma Nyamonyi sub-county ma Bondo e kaunti ma Siaya omiyo piny owacho mar kaunti ma Siaya ndalo 7 mondo mi ober chiro no makao kamano to gin jok mabiro ng'anyo ne chulo osuru. Johala go wacho ni kata obedo ni gin bende gichulo osuru to piny owacho ma kaunti ma Siaya osejwang'o chiro ma Nyamonyi mamiyo ok ginyal timo ohala e yo makare. Kata obedo ni kaunti ma Siaya ong'ere kod pith mar rech kaluwore ni en achiel kuom kauntis mogomba kod nam lolwe, jopith jamni bende gin achiel kuom kweth machwalo lwetgi e dongo kaunti ma Siaya. Mano emomiyo humb chich jamni ma Nyamonyi e sub-kaunti ma Bondo osebedo kalak kendo medo ywayo johala mopogore opogore koting'o mawuok e chula Mageta kod Oyamo mayudore e kauntino ka johand dhok goyo nengo gi nyadhi mar mnada. Kata obedo ni chiro ni osekelo nyadhi ne jopith kendo miyo nyaka joma mine mane ok go ohand dhok koro donjo ohand jamni, gikoni chal mar chiro no kuodo wich. Wase oro kwayo several times ni MCA ma area my second term mare to sebedo komiwa fake promises. Uneno ka wane bath ndara pogo chiro ni gi chich lewni gi kuma ji use akiang'o ang'ogo opogore. Wakwayo county government ma Siaya mondo konywa gi siro kaka ne gichikowa. Nyocha gigolowa ka kimuko ka oterwa e bath ndara oterwa e puoth ng'ato, watero jambwa kuro oriembwa kuro. Johala e chiro no okoni piny owacho mar kaunti ma Siaya ok dewgi kata obedo ni gin bende gichulo osuru kaka gwenge mamoko ka gidwaro ni mondo keto kenge mar rito alwora mar chiro no. Mokwongo cho onge
koro onge kaka wanyalo chiemo to kuma wakonyre to kwayudi mane momiyo pod wan ka nyaka dakikani. Koro awakwayo county government wabende wasolo usuru mana kaka jomoko. Koro ging'iye kaka jochiro manyamonye kuminyalo ketie maber makoro waluongo ni machichwa makoro kunwachako aye nyaka chieng'. Ginyiso gavana ma Siaya James Orengo mondo ne ni chiro no ogere makao kamano to sirikal ma Siaya kik poni ting'o tiende ni dhi choko osuru kuom johala mawuok e chiro manyamonye. Ne giterowa kama puodho ok en mar sirikal, en mar ng'ato individual. Kane wadhi kono noriembwa. Omiyo higa ni wachomo kama kamoro kata mana receipts mag county government okan wang'adi. Omiyo wakwayo gimuolo kendo magimuolo ahinya ni gimiwa kama long'o mwanyalo loki ohala kaka jodhok. Ka koro wich bar ma piny owacho mag counties nigo en jiwo choko mar osuru mondo gichop dwaro mar bajet margi. Biro chuno county ma Siaya mondo kas chenro mane ni ok giwito osuru mawuok e chiro nyamonye. Koromoga jwang' wadhi e pinjego maoko. Jatend piny Zimbabwe Emmerson Mnangagwa oyier kaka jatend pinyno nyadichiel kendo bang' duol matayo yiero ma piny Zimbabwe lande kaka jaloch e yiero manorumo ndalo machuok mokalo. Kaluwore gi lendo mochiw gi jakom mar duol matayo yiero e pinyno, jatelono masani nigi higni 80 kendo osebedo ka tayo pinyno e bwo duond bura mar ZANU-PF. Oyudo atamalo 52.6 mar ombulu duto manogo ka jala manigi piem go Nelson Chamisa mar duond bura mar Citizens Coalition for Change noyudo atamalo 44 mar ombulu duto manogo e yiero no. Kweth masiro Chamisa kata kamano dagi e giduoko mar yiero no ka giwacho ni yiero no notime yor mibadhi ka koro gidagi yango Mnangagwa kaka jaloch e yiero no. 4,561,221. Total valid votes cast were 4,468,668. Total votes rejected 92,553. In terms of Section 110, subsection 3, do hereby declare that Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF Party has received 2,350,711 votes out of 4,468,730 valid votes cast, which are more than half the number of valid votes cast in the presidential election. Therefore, Mnangagwa Emmerson Dambudzo of ZANU-PF Party is declared duly elected President of the Republic of Zimbabwe with effect from 26 August 2023. Ne ogonwa kwano kama idon mar beri kipidho tiluwe nyaka kipith mar silkni yuto modhi miyi eka achiel mar puodho en nyading'wen mar yuto mane diyudo kuom pur mar oduma. Kenya Horticultural Society jiwo pith mar chiemb nyaluo e gwenge ma Siaya. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machiegni kendo nyakora mogeri riwruok mar jopur ma idendo ni Kenya Horticultural Society bade ma Kisumu dhi nyime kod chenro mar chiwo puonj ne oganda ma Siaya ewi ber mar nyago cham maler. Gigeno ni chenro no biro miyo jopur ng'eyo ber mag pidho chiemb nyaluo makoro biro konyo geng'o tuoche kod duoko chien midhiero mikelo kod lokruok chal kod lwasi. Gikoni nitie dwaro mondo mi chenro mar pidho koth Mary berries kod nyanya odhi nyime ka igeno ni mano biro bero ngima jokanyo kendo geng'o midhiero ma ikelo kod chal mar kor lwasi. Bende gibiro chako tiego jopur ewi ber mar pidh cham kendo mar ma ikelo ahinya to alode kod olembe. Jagoro mar riwruogno Ruth Abir olero ni puonj ma kamano biro medo ber mar cham mosepidhi kendo gibiro medo puonjo ji mathoth kokalo e sikunde. Magi ne giwacho kinde mane gitimo limbe kaunti ma Siaya komakre kod migawo mar alwora kaachiel gi mbalariany ma Jaramogi Oginga mar bero pith cham. We reach out to schools and disseminate knowledge on agriculture and various aspects of horticulture. Kawuono ni nokelo kaachiel gi Kisumu Horticultural Society of Kenya, okelo kaachiel gi Jaramogi Oginga Odinga University, mano biro puonjwa kae e wach mar pith mar olemo miluongo ni mulberry ni. Wayudo no olemo ni nigi yuto mapek. Kendo nyalo konyo jothurwa mang'eny Siaya kae kabisa.
ne ogonwa kwano kama idon mar beri kipidho tiluwe nyaka kipith mar silkni yuto modhi miyi eka achiel mar puodho en nyading'wen mar yuto mane diyudo kuom pur mar oduma kata oganda. Koro wadwa mondo jothurwagi gichak pidho olembe dalagi mondo koro kidhi nyiewo gini e chiro gik minyiewo e chiro ne onge dawa no ok dhi e chiro dawa ne dhi mana nyiewo gik matin e chiro gimoro amora ni go e dalani in gi maembe in gi machunga in gi ndim in gi poe in gi rabolo in gi puothe moro ma lot wadwa mondo wapuonj jogwagi mondo wadog gik machon mondo watim food security. We really need to move away from the conventional type of agriculture to a more advanced nature. Water is scarce, land is becoming limited because the population has continued to rise. Ebwali Boys joloch mag chapadimba igwenge magimbo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Uhuru Superstores Limited. Wani duka maduong kendo namba chiel. Waidore boma ma Kisii. Wauso chiemo mopogore opogore kod mwandu magadwe mamoko. Magedo koting'o mabati mar Dumu Zaz, Galshit, Simiti, chumbe magedo e kind mamoko. E nengo moyueyo. Mondo ing'e mathoth, yuana tole namba 0111 161 500 kata 0111 161 501. Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Yud mwandu e nengo moyueyo kata omenda maitiyo godo. Machiegni dala. Okadwa wuoye wachni. Now it's up to you. You have to decide. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Opaku Yesi iluonga ni Morin Benson mondo mi yud wer mar Kadkoda Yesi kaka skiza tin mari di *822*784# to parie ni Ramogi TV en ot mar jower duto te. Amen. Machiegni wadonjo weche mag tuke. Tim mar sikund sekondar ma Ebwali Boys joloch mag chapadimba gwenge mag Imbo mar Kenya tuke go moser gi kambi tudruok mar Safaricom. Tim mar Ebwali nolo tim mar Compel Sportive gora chiel kuom none finals.
Jaloyo mar Sportif noyudo thuolo mar yudo gol kokalo kuom opich achoma kata penal. Kata kamano nogo opira no oko e alap mabukongo. E kidieny mar nyiri tim mar Brenda Girls nobedo joloch bang' loyo tim mar Lugari Sportif gonde 2-1. Brenda Girls kaachiel kod Bwali biro ting'o nying imbo mar Kenya e finals mag tukegi giko higani. Joloch noyudo omenda maromo Sh250 ka jogo manotieke thuolo mar 2 nomiyo omenda maromo Sh150. Tukegi koro chomo gwenge ma Nyanza ka finals ibiro bagi giko dwe mar 9. Pod wang'iyo mago mag tuke tim ma Kenya matugo tuke mag hockey kidieny mar yawuoyi gi nyiri timo ikruok margi e alap ma City Park motelo ne tuke mag manyo tiko mar dhi e tuke mag Olympics mibiro bagi higa manyien e boma ma Paris. Kenya biro yuoro e tukego mibiro bagi e kind tarik 29 dwe mar 10 nyaka tarik 5 dwe mar 11 e boma ma Pretoria e piny mar Afrika ma Milambo. Kano wuo gi jofwambo, kocha mar Wakeni Meshak Senge biro chwalo nyinga jotugo 25 na riwruok matayo tuke mag rugby ka jotugo mabiro yuoro e boma ma Pretoria biro mana bedo 18. Tim Kenya biro bedo katimo orako kuom jumbe 3 kapok giwuok e pacho ka. Kata kamano gino nitie ni Kenya biro kawo achiel kuom thuolo ma omi pinje mag Afrika. In terms of the team, I think we're in a good space. We are not yet at 100, which is understandable given the phase that we are in, but we can give or take 60%. So we have another 30 or so % to work with in the next 3 weeks, which is possible for us in terms of our season planning. Kodhi nyime nyakoro mugeni Faith Kipyegon nobedo jaloch e ng'wech mar mita 5,000 kendo bedo ja Kenya makende loyo midila 2 mag